Jatend piny Kenya William Ruto nyiso jotend migepe mochamo muma ni gin kod ting' mar rieyo migepe maggi kendo neno ni gitiyo ne jo-Kenya gi chunygi duto. Koloso e kinde mane jotend migepego chamo muma, jatend piny bende onyiso jotend migepe manyien mondo oked kod mibadhi kendo ket dwach jo-Kenya mokwongo. George Bati miyowa mathoth. I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. Nyaka uti kendo ukel dwoko makare. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. Mane ote ma jatend piny William Ruto omiyo jotend migepe mochamo muma kawuono e par jot mare Nairobi. E kinde twak mare, jatend piny onyiso jotend migepego ni gin kod ting' mar tiyo kod bidhruok, tieko mibadhi kod kothe duto, kendo keto kenge mag kedo gi jomibadhi. The reconstituted cabinet, therefore, will accelerate the attainment and will build on this solid foundation already built over the last 2 years. But additionally, will focus on the following critical areas. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. To enhance accountability and promote responsibility for the use of public resources, we shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources. Jatend piny bende omiyo jotend migepego ting' mar luoko i migepegi kendo kedo kod jotije manyawawa kokalo e keto lai mar yango jotije mag sirikal. To eliminate the ghost worker payroll fraud at all levels of government, we shall also implement a unified personal identification system for all persons working across all arms of government, including constitutional offices. Onyiso jotend migepe ni gin kod ting' mar biro kod chike mar konyo piedho kendo neno ni jotije piny owacho oyango ne jopiny mwandu ma gin go. Cabinet shall introduce a legal and institutional framework for mandatory and continuous vetting of all public officers. The same framework will provide the repository for wealth declaration across the entire of government under one office. Jatend piny bende onyisogi ni giikre mar loso chike mabiro chiwo arita ne ji machiwo maling'ling' e wi timbe mibadhi kendo tiyo machiegni kod od bura en ne ojiw kembe mathurka. And for this reason, the reconstituted cabinet shall consider relevant amendments to the Witness Protection Act to enhance appropriate incentives and forward the same to Parliament. The reconstituted cabinet will also collaborate with Parliament to develop legislative measures to promote local manufacturing, value addition, and job creation by restricting the importation of those products that can be competitively produced by our domestic industrial capacity. Koparo negi ni ting' momigi en mar tiyo ne jopiny. Jotend migepe mochamo muma onyisi mondo ne ni giketo chunygi e tiyo ne jokenya. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. I urge you, therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Ne joma nyalo paro tiyo gi telo margi e chopo dwachgi giwegi. Jatend piny William Ruto oparo ne jotend migepego ni gin kanyo e lo jopiny kendo dwach jopiny ema nyaka bed mokwongo. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties. Ka koro ofungu mar tich omigi ayanga kendo bendera koro fwadhore e nyamburko magi. Geno mar jopiny ni jotelogi biro kelo lokruok ma jopiny osebedogo gi geno kendo loko sigana e telo mar piny Kenya e kinde ma jatend piny William Ruto chako tielo machielo mar neno ni piny owacho mare ochopo geno mar jokenya. George Bati, Ramogi TV, par jot mar jatend piny, Nairobi.